Wada winjo pa jo Kisumo kapok adhir Sylvester. Wada ne winjo ni jo Kisumo wachango nyakwara mogi. Ma ene wacha. Japiny bede kod duol nyakwara mogi nikech ma en katiba maru. Gima uneno ka samoro dieu mane gima wacho. Winjo ne jo Kisumo wachango wach mar katiba kawaingo higni 16. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu kuma wadwa mbeko kod jodak ma wuok Kisumu ginyiswa ni to bende ging'eyo pend chike ma pacho kaendi gi gigo ma winjo bedni pend chike go eko timo e ngima oganda kata ratiro ma oganda nigo kuom pend chike go eko. Achiel kachiel wadwa ni wawinj twak mondo ginyiswa ni to gin ka ging'iyo gigi. Pend chike mar higa 2010 wachang'o to bende ging'eyo gigo ma pend chike go chung'ne machiegni. Anyalo chako kodi mondo ichak na gi nyinge nyisa ni king'iyo constitution mar Kenya manolosi higa 2010 ang'o ma constitution ni ochung'ne kata gi dictate gik machalo nade? Nyinga luonga ni Vincent Ofafa, ajatimo ala e boma ma Kisumu ka. Constitution ma 2010 anang'iyo gik moko adek. Wang'iyo sovereignty of the people, wang'iyo devolution, to wang'iyo bill of rights. To gima okonyowa sana en devolution, but koro gima kethe to en mibadhi. Devolution ber nikech ikelo power kuom ji machiegni. Gini seche ma entie national government cha wan jopiny wawinjo ni wabor kode, but sama koro duoke county level ka wachiegni kode to koro mibadhi ema kethe nikech iyudo ka koro corruption ng'eny e counties gi kabisa mondo mi ji otim development nikech funds ioro monego beni timonwa development. Iyudo ka health sector pod okethore, ndechni pod orach, kaka town ka iboyudo ni kuonde moko pod nderni rach, drainage system. Koro devolution ka onego beni iketo committee ma strong monego beni ng'iyo gik matimore ka gik moko development dhi mbele. Beparo ni constitution ose serve its purpose? Anya wacho no setemo dho ka wang'iyo ka waduogo korka bill of rights koni. Bana jopiny pod ywak. Ji ok nya wuoyo mayom. Waonge freedoms of speech, yani constitution wakia ni karatije en marang'o nikech iyudo ka goons itiyogo gi josiasa kuom jok madhi express mana visions mag-gi to which monego beni gin gik matimore free. And then ka wang'iyo sovereignty of the people, power nitie kuom jopiny. Koro jotendwa gi ka jopiny osemiyo gi power to koro gin gikawo power bedo margi, ok gikawo power gimiyo giduoko ne jopiny. Power onego beni bedo kuom jopiny. Koro an dagomb ni magi gik monego beni jopiny take action kendo wawuok oko kata koponi diyowa to wawuok as a group kendo wawacho gik monego beni dhi mbele. Koro amendments mage migombo ni oketi e areas mage? Amendments dagomb no oket sana kar bill of rights kae nikech jopiny osebedo ka hinyore kabisa. Iyudo ka ng'ato ok nyal share gimo owinjo kien as individual nikech oluor iketo ka wuok ka wacho kama to jogi dhi time nade. Koro pod waonge freedom of speech e Kenya kae. Koro kuondego wadwa notim amendments makata an ka wacho ni kech kaya to onge ng'ama donjona nikech ado keche makaya dong an free onego bena wacho gima dwaro. Koro kanya neno ni onego tim amendment sana. And then devolution kae, karka devolution kae aneno ka mibadhi nitie mbele sana. Ma kinyalo ng'i ka kimedo nat moro e devolution kae, county government thoth corruption ng'eny monowa developments mang'eny nikech iyudo ka towns madongo pod wan gi shida mag pi, wan gi shida mag drainage system, wan gi shida mar ndara. Koro dewa sirikal mondo oyaw bade malach ong'i kaka jogi tiyo gi pesa e yo maler. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo mana nyisa ni king'iyo tend loch gwenge chakre gavana, MP, MCA be ineno ka gisetimo tich mowinjo bed ni gitimo nyaka ne Raila kel wach mar devolution machiegni manyiso ni power kata telo ikelo machiegni gi jopiny. Chagi nyingi? Nyinga iluongo ni Adhiambo Dero. Kada wuoyo e loch gwenge to an ok ane gima loch gwenge konyo godo jopiny
nikech jopiny thagore, onge ber ma jopiny neno. Ber ni malo to kichopo piny ka to dhano chandore mogik. Mine mag mond liete osiko nindo kech onge kata kaka gikonyre. To malo to dhi maber. Mokwongo osiptal sani kata idhi onge thieth, osiptal olor. Koro ji winjo matek joma ni piny kae. An aneno ni sirikal mondo ng'iyane kaka ditim loch gwenge onge gima konyogo ji e piny. Mokwongo nderni richo, kata kiwuotho en bugni to ilose matin to weye kanyo kendo kiny pod jo pikipiki goyi kata piny kiwuotho e Kisumo ka. Koro an ok ane gima loch gwenge konyowago. King'iyo chike mane okelnwa kaendi e higa 2010, miparo ni chikego osebedo ka konyo oganda? Chike mane oket 2010 naneno ka ne konyo. En nokonyo moloyo koro masanigi. Naneno kokonyo ji. Kata ka Raila ne pod nitie, naneno ka ne pod piny ber. To sani to koro kethore, nyithindo wuok goyo ji e kor gweng', onge arita maber, ituro dhoudi, inego ji ka wuotho. An ok ane gima loch gwenge konyogo ji. Ang'o minyalo kwayo kotenore kod telo mar loch gwenge? Winjo gitim ang'o, gik ma gitimo marichogo, inyalo kwayo na winjo tim nade telo mabiro? An akwayo ni sirikal generation mabiro ni mondo lokruok mondo obedie. Ka ginyalo lokore, kata sirikal nyalo keto arita maber, to nyalo bedo maber. To ka koro arita no endo onge, yore thieth bende ok ane ka ni kare. Koro ok ane gima nyalo bedo maber. Sirikal mondo ng'iyane kaka nyalo konyo jopiny. Jopiny onge mor, gionge gi kwe, gidhi marach. Mana kamano Jogbaki, mano moko kuom paro mowuok kuom jopiny kiwinjo ka giyango ni weche mag loch gwenge kata devolution ok osebedo ka tiyo maber ahinya kod jopiny, ka giyango ni e sekta mar thieth ok ne ka nitiere thieth moromo, kata sekta mar arita bende giywakne. Koro ka inyalo teg mago to nyalo bedo maber. E weche mag ratiro mar wuoyo e yo man thuolo mong'ere kaka Bill of Rights, bende giywago kanyo ni gisani en wach ma osekethore nikech oganda ok nyal wacho pachgi e yo man thuolo ka gionge luoro ni inyalo omgi kata timnegi gimoro marach. Koro gie thuolo ni endi mago paro mowuok Kisumu mabiro duoko ni mondo idhi nyime kod thor wachwa ma wan go kawuono e chenro ni mar Iwacho Awacha. George Bati, an kuomi. Kamana nya Millicent Adhiambo kuom